achiel en wale tiyo kod waduto makare thuolo ne morumo karka mana mondo mi walora chako de Victor kata ngati kod Eric. Wach na mogik en anadwa siro wach ma wacho ne General na General Oguk. General Oguk. Manannington. General Oguk wacho wach moro ni ka itimo tich moro ka janyuol to iwuoth kod nyathini mondo osom tijno. En gima waluongo gi Kisungu ni apprenticeship. To ok en gima nyien. En ni kata chon ne ng'at kata jalweny kani dhi e lweny to iwuotho gi jating ndai kod jakol kudho. Koro jating ndai gi jakol kudho konyi e tij lweny no, to kata kamano gibende gisomo lweny. Koro mano gima owinjore ahinya, mano wach mar apprenticeship kod mentorship. Tatieko gi wach Paulo ni Timotheo, nyiso Timotheo ni koro Timotheo weche miwinjo koa kuoma koro mondo ipuonj jomoko mondo gibende gipuonj jomamoko. Koro ido ka mane ka gik moko timore, in ing'eyo puonj nyathini kata puonjo matindo, gibende gibiro puonjo jomoko.